Bero ne ringre mosenindo jaod bura makasipol Charles Ong'ondowere. Oyango ni nowito ngimane tok fuoni mang'aw mag dende bedo ni nitere kod hinyruok mag lisasi 5 manyocha ochielego gi jonjore. Jabero maduong' mar piny owacho Laktar Johansen Oduor ofulo ni jaod burano ne ok nyal tony kaluwore gi hinyruok marach manobedo godo. Jafwambo marwa Eric Owenga noyoro kama notimie berono kendo miyo ripodno e yo machal kod ma. E kar kano ringre ji mali buore Nairobi ka, jabero maduong' mar sirikal Johansen Oduor kod lange kamoting'o bila mag okwach kich nochopo kae mar yango kaka jaod bura Ong'ondowere nowito ngimane. Anyuola mar Ong'ondo nochopo kendo rito gi geno mar ng'eyo kaka monjno nyocha olal gi ngima jatelono. Chenro mar bero ne okawo thuolo madirom seche 6 kendo gikone duoko ne opedhi gi Laktar Oduor mane olero ni tho mar jatelono nyocha owuok e lisase 5 duto ma jonjore ne ochielego. There were 2 entry gunshot wounds on the left forearm, with 1 bullet lodged in the same forearm. 1 exited. There was also 2 entry bullet wounds on the left side of the chest, with an exit on the right side, but 1 lodged in the spine. Then there was a bullet track on the back, with the entry on the left side of the upper back, with the bullet head lodged on the left side of the upper back, which we took the samples for analysis, ballistics. Nonro margi kinde bero no bende noyango ni maginago nomulo kendo yecho mokalo thoth fuoni ma ong'awo mag dende kendo kelo tho mare. Further to that, we found that there were multiple internal injuries in the vital organs. We saw that the bullet tracked through the heart, the lungs, the liver, and the aorta, meaning that the late Mheshimiwa could not survive the injuries caused by the gunshot. Jaod burano nochwade gi magina tich adek gotieno e roundabout ma City Muchari e apaya Mangong dakika 10 kende to kuok e od bura mamalo ka omol ka ochimo e pare ma Karen. Ik mar Ong'ondowere ochan ni dhi timore chieng' tich 5 mar jumani e pare ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.